Eh, wabiro wuoyo. Ero kamano. Jack nyaka ine. Kichung' mbele kia kinyalo gin kara dhano ng'eny ka. Ero kamano. Mokwongo abiro go nda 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 tatieko nikech ang'e ni sa osedhi mang'eny koro ok abi wacho weche mang'eny. Mokwongo ago ni Nyasaye erokamano momiyo odiochieng' ma kawuono tarik 7 dwe mar 9 waromo e dala ka Jaramogi, iluongo ni Kang'o ka Jaramogi odiochieng' ma kawuono. Sache moko waromo gi weche moko mopogore opogore, to kawuono waromo e mor kendo wawer kendo wawuoyo kendo wamiel kendo wanyiero. Mano en wach maber. Ok onego bed ni waromo mana ka gik moko richo. Mar ariyo, joma noparo ni mondo obedie gima chalo kama kawuono, abe agonu erokamano. Awol wuod Awendo. Erokamano, jo agonu erokamano kuom wacho gima chalo kama. Mar adek, welo duto mobiro warwakou. Kaka jodala tumewakaribisha sana Bwana Obeto na ndugu yako, tumewakaribisha hapa nyumbani kwa Jaramogi. Ang'e ni uwinjo dholuo, kok owinjo tilokne. Kata jodala be warwako. Nitie gimoro wadwa clarify kawuono. Ji osewuoyo mang'eny, to we mondo awachie gimoro bende matin. An an Nyagem. Anyagem Ukaya. Tadongo Migori. Kendo anya Migori. Ka sama wan Migori kucha, jo Migori duto, kata ibed ja Migori Masakwa, in owadwa. Mano emomiyo ne ok anyal tedo di jo Migori. Emomiyo ne ang'ado mabiro atedo kanye? Sakwa maka mabondo ka. Nyiego! Emomiyo nabiro koni. Koro anya pinje ariyo. Anya Gem to anya Migori. Ka sama wan Migori kucha, Gavana Ochila yako. An nyamin Ochila yako. Awol makoro ne wuoyo kani. An nyar gawol. Awinjo kuwacho ni udwaro gir yowuoyi mondo udoggo. Kik udog nono. Koro kwabiro kor kon kendo gichako wacho ni gin yuochena. Stick uru to one side. Budho ni iye ber. Bende ochiek. En matin ma iye ber. To wago erokamano nikech ubiro. Weche midwa wach motegno usewinjo, joma otelo osewachonu. To gimoro achiel kende ma ji oorona no, iorona messages ni mondo awachi ni josakwa, josakwa, josakwa ok gine gin men lilo, ok ne gin chuo lilo. Omiyo kiwinj ni jasakwa moa kune, josakwa moa kune, josakwa mon be ne nitie, to bende pod nitie. Awinjo ni udwa loso some council of elders mag josakwa. Don't forget us. Eh? Watimo mano, dwabed maber. To wamor gi gimoro achiel, riwruok marwa kaka oganda. Riwruok marwa kaka oganda ema biro miyowa tobowa gimoro amora mwadwaro. Kok wariwore kaka oganda, iwacho ni wachako gi e dala, to bang'e to wariwore gi ogandini mamoko, ae wabedo gimoro motegno ma gima wawacho to wawinjo. Nyawang'aya mor nikech ibedo chairman mar ODM. Udwa nene kaka odwa ringo sani. Gino biro ringo maber. Biro ringo maber. Dongo romo? Dongo romo? Dongo romo? Eh. Wabro paro uduto. Wabro paro uduto. Eh. Onge ng'at mabro dong'. Onge ng'at mabro dong'. Kwaidho ngas to waidho waduto. Kwaidho ngas to waidho waduto. Onge joma dong' chien. Ting'e ni kata kiidho ngas uduto nyaka bedie ng'ama otelonu. Ok kamano? Eh, mano e kaka obet. Amor gi jok gik ma ji osewacho. Amor kodu. Mad Nyasaye med ritu mondo ubed maber. Jok mabro dok kuonde mudokie Nyasaye ogwedhu. Wuoth maber. Wabro dwoko ni Nyasaye erokamano kuchopo maber. Ero uru kamano Nyasaye med ritu. Sure.